Mano nyisi ni katwa ko chakore kamano ang noe dhe achiel kachiel nyaka Karen kama bende ang noe kini twago na achiel kachiel. Sani to kembe maloso mwandu mopogore ogol negi chik mar keto kenge makare mag rito alwora. Magi owachi gi jatend migao mar alwora Duale molero ni obiro neno ni olu chike mag puko taka kaka yor kedo gi taka ma ipuko ayoyaye. Nowacho magi romo manokelo kanyakla jokanya sekta mar rito mar alwora kamano nyiso oganda jokenya ni en ting' mar ji duto mar neno ni alwora orit makare ka bende koro odwaro mondo mi jogo mating'o taka oti kod nyamburko mayumo wigi mondo mi kik gichid alwora e kinde ma gichoko taka. Duol mar NEMA osegolo chenro mar kedo taka e kidienje opogore kaka yo neno ni opuk gi e yo makare. If you are a garbage collector for the Nairobi City Council, you must tell us, number one, where you collect from, and we track you all the way to where you're going to dump. All the garbage they collect, they dump on Nairobi River. You have marked how many places? Nearly the whole entire river is a dump site. As he has mentioned, we will have this API regulation gazetted hopefully by Friday this week. And therefore then it will be now left to our regulator or our enforcer, NEMA, to deliver on his mandate. Informal settlement do not have a sewer system. Once the sewer system is addressed, then I am sure the issues of informal dumping sites or rather informal dumping will be addressed.